of ID number 21064-305 has been duly elected as a member of County Assembly for West Kabras Ward. Duond bura mar UDA oyudo kombe 4 duto mag yiero madundo manobagi e gwenge mopogore odiechieng' manyoro. The food hamper is designed to support a family for at least 6 weeks, and that is a major contribution to the relief effort. Riwruok mar Kenya Red Cross kotudore kod riwruoge mamoko ochako chenro mar keyo chiemb kony e counties ma oro okwako. Koro dwaher ng'eyo ni to ang'o ma omiyo jariyogi ok nyal tiyo. Gimoro kantie to wi maber wuodogu bet piny e dala. Waneno kaka waloso gini. Jodongo ma Siaya kwayo gai mar ODM Dr. Oburu Oginga kod Governor James Orengo ma tieko liet ma siasa e kaunti no. Arwakini machiegni weche manyien mag kagi kacha, nyinga Milton Ochieng' Awuor. Apisi ma jalup gavana ma Homa Bay koro oyangi ni thuolo tok mane jalup gavana Oyugi Magwanga Gweta odhiambo manyoro. E oboke ne ute mag fombo weche, Gavana Gladys Wanga orwako Gweta Omar Magwanga kodwoko ne erokamano kuom ne yie tiyo kode kendo bolo lek mare matelo e kaunti no yiero mokalo. Kaluwore gi Wanga, pogruok maduong' nomienjo e kinde kod jalupne e wi gima owacho ni Magwanga dwaro telo e yiero mabiro, gino mano mono gidhi nyime tiyo kanyakla e yor kwe mochweyo miyo Magwanga ogwetao. Jalup gavana manyien ibiro wal kaluwore gi dwaro mar chik. Toby Mohamed mar UDA oyier kaka jaod bura ma Isiolo South e yiero madundo. Toby noyudo ombulu 7,352 e kabina Toby mar Jubilee ma bende nyamin mare noluwe gombulu 634. Mairien kaluwore gi duoko molandi gi IBC bang' yiero madundo manyobagi nyoro. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hii siku ya leo na kuniwezesha niweze kuona ushindi asubuhi ya leo, na namshukuru sana kwa kutupa nguvu sisi wote. Namshukuru Mwenyezi Mungu. The exercise was free, fair, was fluent, was flowing smoothly, and nilikuwa na imani since day one, since minute one ya kwamba ushindi nitaupata, na kweli ushindi nimeupata. Moko kuom jotelo mawuok masawa mar Kenya wuok oko mar siro jalup jatend piny Kithure Kindiki e ng'wech mateno jatend piny William Ruto e yiero mabiro. Ka gitwako jofwamb weche e kaunti ma Kiambu, jotelogo manowuok e kauntis ma Hewa 7 onyiso ODM mondo many kom machielo nikech kom mar jalup jatend piny Kindiki dhi mako nyaka tok yiero mabiro. Gimedo wacho ni Kindiki onyiso lony mar kod chia makare e komno e thuolo mar higa achiel gi dweche buora mokalo nyaka ne yiere lemono bang' wuok mar Rigathi Gachagua. Bende gimedo kawo chung' motegno ni gwenge mag masawa dhi siro yiero mar jatend piny William Ruto e tielo mar ariyo. You are not depressed. Take note of the ongoing discussions in the political scene and demands made by our brothers and sisters from the Orange Democratic Movement, ODM, in relation to the entrenchment of broad-based arrangements ahead of the 2027 general election. From the onset, we affirm our support for Deputy President Kithure Kindiki and reiterate that he is the best man for the job now and even in the future. That's our position, which we have proposed to the Kenyans. And in the last 15 months, he has demonstrated quality, constructive, and inclusive leadership with utmost loyalty, stood with and supported President Ruto in fulfilling the pledges made by the Kenya Kwanza administration as outlined in the bottom-up economic agenda, the better, and with unfailing dedication followed up on the implementation
of government projects and programs across the country, we insist that in Professor Kindiki, the Deputy President's position found not only the right man, but very qualified and befitting that office, and also equally very competent and a very humble leader. As the adage goes, if it is not broken, do not fix it. Professor Kindiki is and remains most competent, and we dare say most qualified. He's very qualified and a deserving person to hold the position of Deputy President today, tomorrow, and even beyond August 2027. Miche gi miche mag oganda Luo pod wuok oko mayudo chenro mar ndikruok opande e chenro mitayo gi tend arita kokalo kuom apisi mar jagoro maduong' Laktar Raymond Omolo. Jogweng' mag Ot Kokech e kachung' od bura ma Homa Bay Town nowuok karomgi mar yudo chenro ma kamae ka thoth jogo mane owuok oko noting'o bende rowere, mine, jodongo kaachiel gi mamoko. Chenro ma kamae dhi nyime ka jogo manotwak gi Ramogi TV odwoko erokamano ne tend migawo mar arita, ahinya to jagoro maduong' Laktar Raymond Omolo kuom paro oganda maonge gi nyalo. Gilero ni gisebedo gi pek mar yudo chenro mag sirikal nikech onge mar opande, gino makelo negi fuong'ruok maduong' mokalo. Amora ahinya odiochieng' ma kawuono mwanwang'o kipande Ot Kokech Center ka. Amora ahinya nikech wachni osechanda, kaka dhi Homa Bay osetama. Tayudo kipande kawuono kani machiegni. Chenro ni ber sawasawa kendo en chenro mamuol ma wakawe mos ma onge wach moro. Agoyo erokamano kana jotendwa manobiro mamiyowa kipande kawuono. Amora ahinya to mogik tagone jatendwa Raymond erokamano kuom kelonwa kipande machiegni nikech nosetamo mondo wadhi wamanye town. To wanwang'e kawuono e center ka. Agoyo erokamano maduong'. Riwruok mar Kenya Red Cross Sacco tudore kod riwruoge mamoko obago chenro mar keyo chiemb kony e counties mopogore opogore ma oro kwako. Nonro yango ni jo Kenya mahawo milion 3.2 mantiere counties 23 osebedo ka yudo achiedh nade mikelo kod oro, kendo gidwaro mondo kenegi chiemb kony mapiyo. This achievement of Kenya shillings 40 million reflects the generosity of our diverse supporters, corporate partners, whose substantial donations have enabled both procurement and efficient distribution. A vital role in bringing hope and sustenance to those affected by the drought. We have 400 tons of food. That means we'll be able to reach a number of families for the next 1 month. The food hamper is designed to support a family for at least 6 weeks, and that is a major contribution to the relief effort. Jodongo mowuok e kaunti ma Siaya okwayo gai mar ODM Oburu Oginga gi gavana ma Siaya James Orengo mondo obed gi twak e kindgi mar kweyo liet ma siasa ma koro sani okwako duond burano ero mar ODM. Jaduong' Radier ma en achiel kuom jodongo go okwayo jotelo ariyogo mondo riwre kendo los pogruok mantiere e kindgi. Ka otamogi to jodongo biro konyogi e chopo e winjruok. Manen kansila Peter Ombe bende nokwayo gavana Orengo mondo riwre gi joduond bura mar ODM, komedo kwaye mondo duogo los kodgi mondo onyisgi gino modwaro. Katungni betie ODM to the senior-most people ma ok senior mnasia kende to senior Kenya mangima, ma en Senator Oburu gi Governor Orengo kuoth kaachiel. To katungni ni okelo pogruok e Kenya, tibiro wach ni Josiaya moketho Kenya. Koro dwaher ng'eyo ni to ang'o ma omiyo jariyogi ok nyal tiyo. Gimoro kantie to wuoyi maber wodogu bet piny e dala to waneno kaka waloso gini. Yieuru umiye Radier thuolo, umiye appointment, wabi ipimnwa mondo waduok ni Josiaya wach ni gima chando Agire en ma. Nekech uno kwach ok ipim ng'ama midwa ni mondo watim. Kik ukud wiwa.
lo beduru kelulu obed kanyachiel, josiayo obed kanyachiel, to gima thago uno ma wan ok wane to unie muneno kama entieno, kama ung'eeno, beduru piny mondo ulose. To kotamou, wan jodongo wabiro konyou. Ibedie piny gi delegates mag party, ibedie piny gi youths masiaya kaka governor margi, mondo nyiswa ni en ber mane ma idwaro malo kucha ma wan samoro ok wang'eyo. To dwaher kwa bedo gi kwe, nikech kata jatelo malo ma president marwa bed mana kong'eyo ni ka wan gi kwe te be en gi kwe, to kwa pogore to gik moko biro pogore, kata gik ma wan go mabeyo gi ok wabi yudo. Sirikal kokalo e migawo mar tuke okwa mondo otigo omenda mowinjore e chenro mar manyo talanta mag rowere e kor gwenge kaka yorno mar siro mich mag tuke mag rowere. Kanowuoyo e kinde manochiwo omenda maromo 250,000 ne siro weche mag tuke e kar chung'o dwaro ma Westlands e buore Nairobi, MCA ma Kitusuru Alvin Orlando mong'ere ni Palapala owacho ni rowere mathoth wicho wil godo kendo onego rang kaka talanta margi inyalo ger. Orlando bende nokwayo tend migawono mondo ne ni otieko gedo mag pewe mopogore opogore, gino mabiro konyo rowere yudo thuolo malach mar nyiso michgi. That has taken long since 2017 or 2018 up to now. So we need to make sure that that field it is well done so that they can get a place to play. What I urge the government to do is to actually support the youth who are playing football so that they can support them, because if we support them, we get their talents and they might get actually out of our country and get bigger teams to go there and play. We are encouraging talent. We want the growth of talent, and more so in Westlands. Sooner or later our governor is building a 20,000 capacity sitting stadium, and it will also enhance the talent within Westlands. And also to keep our youth busy so that it can deter them from the other drug abuse. Erokamano kuom thuolo mari mane mokelo e giko mar weche manyien mag kagi kacha. Waiko ni mathoth kowuok e Ramogi TV mwabro kelo ni saa 1 e weche manyien mag ang'ich welo to gi saa 3 koimore. Iluonga ni Milton Ochieng, oriti masani.